David nitie sani kae go siasa ang'e ni yiero chiegni ma 2027. Kamano. Samoro wachiko itwa kata e wang' jowi redio winjo ka jotelo wuoyo. Ahinya to koro kwadok e wache gi dholuowa. Kamano. Iyudo ka weche moko wuok minyalo kulo wiyi piny ka ng'a jatelo wacho kata ng'ama dwaro kom moro. Kaeto achiel kuom wendwa moro nwaluongo kaeto wacho ni samoro mago e gima ji ohero. To kaniwinjo kit siasa ma Dalmas goyo, ok ninyal winjo wach ma samoro ok inyal bedo piny ka in gi wuodi to wiyi kuot mondo mi iwinji. Jotelo winjo opuonjre ang'o koya kuom kit siasa ni? Dalmas ne ok ohero siasa mar oyuma. Ing'e ni siasa mar oyuma ma ji tutore to njenjore to wacho gik maonge to en ayany to en gik mochido to koro onjawi ka in gi kaochi ka in gi maro to injawori kanyo ma kama ikete wiyi onge. Mano ne Dalmas onge go. To nikech nong'eyo gima odwa timo ne jopiny. Iwinjo. Afwenyo ni thoth joma kia gima giwach ne jopiny mondo gisiem negi gima gibiro timo ka Nyasaye ogwedhogi giyudo telo. Gidhi kae gichako wacho gik manono kata giyudo jolwetgi mawacho gik manono maonge tiendgi mondo gimor godo ji. Tem asika puonjo ogandawa ni mondo wabed gi lokruok madiera, wabede uru joma chiko itgi piny mondo owinj gima Kiswahili dendo ni sera. Ang'o midwa timonwa? Miwa pend wach. Idwa timo ang'o ka Nyasaye oyie mondo itel ne oganda? Tidwa time nade mondo kik ji be bi abiya gi miriambo mobiw? Oh, abiro, abiro. To ging'eyo ni magi wachono to ok nyal timore. Kibiro ni an dala ka dala abiro kele dhiang' minyiedho, ting'eyo ni kata in iwuon ionge dhok adek minyalo nyiedhi. Iwacho ang'o? Kendo ji iwinjo ka samoro ji pamo ni kanyo ito kendo ema wayieri to kidhi ing'iye ka nyieni be en gi kata dhok ariyo minyiedho manigi chak miuso makonyo kata nyithi kich manie dalagi. Omiyo mano ne Dalmas onge go. Ing'eyo pok niwinjo ka Ker Raila Amolo Odinga wacho gik mofuwo manono ni mondo omor it ji. Ah, ah. Koro siasa makelo konyruok en siasa masiemo dongruok kuma nitie mondo jowa oyud konyruok. Kamano. Nitiere